Orero kamano Joma. Ramogi wadhi nyime kama riwruok mar Azimio la Umoja oloko pache wi ng'anyo manyo giselando ni biro timore kawuono. Azimio wacho ni koro gijiwo jo Kenya mondo bi ochungi chunje mag jo Kenya ma osenegi ng'anyo. E ote ma Azimio pedho, riwruogno wacho ni gibedo kod lalruok kendo ng'ado ni gidhi timo rapar ne ji ma oseneno midhiero e lwet obila. Azimio yango ni gidhi timo chakruoge e gwenge ma pacho ka. Azimio kwa jo Kenya mondo wuog oko duto ka giting'o misuma kod maua. Misumago ibiro moki kendo maua ibiro pedhie kuonde ma oganda nitie kaka ranyisi mar rapar ka bende lamo bende jo Kenya biro timo. Riwruogno okwayo jodolo bende ni oyie oket tenge tich abich, Ngeso gi Jumapil kaka mago mag lamo rapar ne ji ma osenegi ng'anyo.